kendo kar thieth ma jo-TRH e boma ma Kisumu koro medo goyo okang' e bero chenro mag thieth ne jotuo bang' yawo ayanga kar thieth mag jotuo moyudo masiche mag apaya kata ma apoya, sidho masinde abiriyo mag luoko remo kod yango chenro mabiro tayo weche thieth e kar thieth ma kamano. Okang' ma kamano e kar thieth ma jo-TRH koro nyiso ikruok mar kar thiedhno ni godo mar bero chenro mag chiwo thieth e yo makare ne jodak ma Kisumu kod alwora mare. Chenrono mane otim kama ithiedhie jotuo to dok dala ma sani en kar thiedho jotuo moyudo masiche mag apoya ne otelie gi jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili, jochiw thieth kanyakla gi jokanyo e sekta mar thieth. En kama olos manyien kendo nitie gi masinde manyasani to gi gimoro amora manyalo dwarore e osiptal moro amora ng'ato nyalo dwaro ni odhi iye. Ne wan gi machalo kamano accident and emergency machon to koro ne waneno ni otin kendo ok obedo kama ber kama ji nyalo yude thieth maber. Koro emomiyo ne waketo ni waket kama nyien kendo ang'eyo ni wantie ne wasedhi kanyo kendo waneno kaka ochalo kendo koro anyalo wacho ni ng'ato ang'ata moyudo hinyruok moro amora e kaunti ma Kisumo kata mabiro e osiptal ka mowuok kamoro amora dhi yudo kony maberie moloyo kony mane giyudo chon. We've trained some of the orthopedic surgeons here. We now have a neurosurgeon at Jaramogi. So there are a lot of residents that can do a lot of the procedures. And that's the goal. The goal is not just to come and do surgeries and leave, but to educate so that once we're gone, the surgeries can continue to happen without us being here. We are hoping that JOTRH should be able to take up the transplant, having now the requisite consultants to be able to do that. So that is the ultimate that JOTRH will reach, and we hope that by next year, after all this infrastructure and all these things have been set up, we should move towards being able to do kidney transplant.